yuak magidwa tero Supreme Alright, wang'iye chike ma oloso commission mar yiero kata duol mar yiero e pacho ka IEBC. Dipo ni nitiere kaka en gi nyao moro kata nitiere yomyo moro ma chik ni godo nikech okaw teko mi jakom mar IEBC kende ka komishonas mamoko to chalo mana jok ma tero ng'ato wuoth, chalo ng'ama tero ng'ato nyombo ma in kopo ni dhogi ok ochwaki ti ok inyal wuok gi nyako e gweng'no. In ng'at ma ina kanyo. Iparo ni chik ni endi dipo ni nitie yo mombek godo. Aparo ni joma somo chik ni ema ok some maber. Nikech kirango chik ni onyiswa mana ni wach lando ng'amo yombo. Mano e tij momi chairman mar IEBC. Wach landa. Ok ni atiene makoro tiyo tije gite. En wach lando to mano gima ber kabisa nikech inyalo yudo ni wang'ni maybe mana Chebukati molando. To inyalo yudo ni ka waonge gi chik machal kamae, yudo ni ji ariyo olando jomopogore. Koro ibro yudo ni mano nyalo kelo shida Kenya kae. Koro gima itimoga ni oket ni Chebukati kende koso chairman ema nyalo lando. To kadi ket ni kapok chairman olando, jogi te keto kokgi kata gi sign mar nyiso ni mae duoko ma goyo kwano ma wariwo kaka commission ma wayudo ni ng'ani emoloyo to ng'ato keto koke kamano kasto gimiyo jal moloyo. Iparo ni mae ok nyal kelo berne jo Kenya? Mano ok nyal kelo berne nikech ing'eni inyalo yudo ni ng'at moro achiel maybe ok oketo koke. To kotimre kamano ibro yudo ni mano onge kaka inyalo land ng'ato, to mano nyalo kelo shida Kenya kae nikech chik wacho ni nyaka land ng'ato within ndalo 7 kende bang' go elections. Koro ka ng'ato koketo koke nyalo kelo koko. Koro kirango chik mantie wacho ni ka okiyie gi gima Chebukati koso chairman olando nikech Chebukati to dhi tieko term ne kochopo Januari higa mabiro ni. To chairman mora kolando gimoro to iparo ni nitie makosa ma otimo. In gi right mar tero gini koro koso ng'urni no koso yuak ma in gono itore doho maduong' to mano nyalo loko. To gima nyaka ing'e ni kirango chik ma an go sani owacho ni before chairman oland gini nyaka commission or non forms te koso duoko te mowuoke polling station. To mano kawa wacho mano ok ni Chebukati kende, mano secretariat kotel negi gi komishonas te. To kanyo e kama iwinjo komishonas ka wacho ni nitie makosa motimore nikech wane manonego wanon wate. To kata kok wawinjore gimoro majority. Alright. Ema koro onego bed ni wacho ni wan ji 4 to un ji 3 koro wadhi gi mar ji 4. Chala kaka Supreme Court. Supreme Court wan gi Martha Koome. Martha Koome en president mar Supreme Court. Yes. Do mamalo. Koro kochopo kanyo ok inyal wacho ni Martha Koome ema nyalo lando gimoro amora koso nyalo ng'ado bura kako dwaro. Apana. Nyaka en wane kaki kwano judges moko gi. Yes. Gi rule by majority. Koro kiyudo ni kata inyalo yudo ni judges 3 o disagree gi judges 4. Gima judges 4 gi bro wacho mano ema koro ang'wa kaka duoko mano emitiyogo. Koro kochopo kata IEBC. Yes. Makosa ma Chebukati timo kae en ni kata ko en gi powers mek lando onego wacha ni nitie shida nikech commissioners 4 noko winjore koda but ok ni ituono gi nafas mar nono gigi nikech giwacho ni wanto Chebukati no tiyo tij nono gigi kende nok wabedo involved to mano e makosa mantie. Alright.